Erokamano ahinya. Nitie jogo mapono nok nya tiyo gi email kata ok nyalo oro kwayo kokalo e simu mar ong'we yamo. Jogi wuok achiel kachiel gi CV mag ndiko e otas to gikete bahasa to giwuok go ka gidhi kuonde ma gidaore kwayo. Obiro kata apisi to wacho ni abiro neno Tom kaw mae ang' imiye kubiro. Ji machalo kamagi inyalo konogi e yo machal nade. En yo achiel minyalo ti godo e oro kwayo to en moro ma bende uthoro rango kaka joma tayo jotich e kembe mopogore opogore. Ng'enyne applications mag tije idwaga no ti gi method ma ochiw kanyono mondo mi mokwongo wanyalo track applications go. Mar ariyo mondo mi ng'ato kik wach ni nyocha oso ng'ato e yo mar mibadhi. Ng'eny kambe matiyo e pinyni nigi PO box mag Kenya for example. Afadhali kara ikaw kata mana barua idhi ikete posta odhi kuro to ibo nonka samoro hand delivery gi ibo som gi samoro, lakini ng'enyne ber ka ng'ato tiyo gi method mochiwno mondo mi tich ginene application ne mar tich olu yo monego bed ni ochopogo ir jatelo ma ng'iyo wechego. Lakini wan dhano, HR gin dhano, ng'ama ne yiech application mar nikech en otas ok apar nitie. Lakini chances mage mag luwo gima ng'iyo applications moko luwo kaka nogombo, kaka nochiw instructions to ni piny. Koro ber ka ng'ato kose understand ni idwar gi e yo makama itemo luwo as much as possible. Kata amre kore kinyalo dhiye e yor ting'o bahasha titero e ofis mimanye tichno. Erokamano ahinya. Ng'eny nitie gik mathoth ahinya ma pod wanyalo losi wechegi mag tich. Tadani mondo mi losi e kidieny masani ma joma tindo ma thoro ywak ni gionge kod thuolo mano mar bedo kod tich mano mondik gie. Joma tindo matiyo kod mbui manyasani. Profile mari onego bed e yo machal nade nikech sani en adier ni urango nyaka profile mag social media kata mbui mag tudruok gi ka oganda manyo tich. Poni ng'ato ndiko ga kanyo gimoro kaka sani kuom ranyisi ng'ato manyo tich e sirkal to ndiko kanyo ni must go. Kata ng'ama ndiko kanyo ni must go na kiane nga urango gi kure e kinde ma koro urango ka ni professional online profile ni ng'ato gere e yo mane. Tero kamano. Online footprint no en gima nyaka ji bed kong'eyo ni nonoga. Kuma tiye to kwa none, lakini kuonde mang'eny nonogi. Nikech nitie joma sani tinde nitie third party background checks firms. Joma dito nono ni to Facebook ni ndike gang'o, to TikTok ni time gang'o, ti iyenyo kure, ti wacho weche machalo nade, ti ndiko gik machalo nade, to pichni ni chalo nade. Tin ga kure. Mago nitie kembe mamane gima gitime Kenya ka. Koro samoro inonka isiko gik moko buodhoni. Inyalo dhi nyaka mbele. Kech gigeni background go itimo bang'e, ok tim giko in the beginning. Background checks go magitimo ka koro wagikga. Ko inonka samoro idhi ma koro ichikdi go tipo ma ka koro joma nyocha luwo ni wach tich ni olalni. Nikech giyudo gik ma samoro ndiko ok ni gik makare. Ing'ama yenyo online, ing'ama post gik moko be ntie space mar providing your own feelings as a human being, even in the political space or religious space. But to what extent in radicalized, for example, iwacho gik machalo malutu machalo nade. Koro inonka gik alago samoro nyalo miyo ng'ato chunye dikre ni ng'ani ok en ng'at ma odwa kiko kech kar tich en kuma oganda nitie. To kwaneno kitie online to nonka ibodagi oganda gi nade kaponi koro isewacho ni joluo gi joma richo, josiji ang'on gi joma richo, to kamwa tiye ni to joge manitie. Ko inonka samoro gik moko miparo ni iwalogo ng'ato samoro dhi odonde moneno ni ma ok onego bedi. Koro onego bed ni watiyo gi mbui gi e yo moro ma kata kisome higni 10 mabiro timor gi gima nyocha ndiko. Erokamano.